Akawadhi mbele ni kweth maketo sirkal tesre owuok tung' mosuo gi sirkand Kenya Kwanza kuom thiro demokrasia e yiero madundo mane obagi chieng' tich ang'wen mokalo. Ka giwuoyo e kaunti ma Embu odiochieng' ma kawuono, jotelogo olero ni gino mane sirkal otimo mar nyiewo duoko e yiero go madundo duoko Kenya chien. Giywak ni sirkal notiyo gi omenda modhuro e sero ombulu ne jochung' maggi, omenda ma giwacho ni ne onego keti e tije mamoko manyalo konyo jopiny. Gisiemo jatend piny William Ruto ni higa mar 2027 yiero biro bedo ne mapek kendo gin gi geno ni jo-Kenya biro miyo gi thuolo mar telo. Watu wanazurura ward ni village mbili, unaweza kutembea ward hivi mara 3 kwa siku moja. Watu wanaingia huko na mandege na kishindo na madoido and arrogance, kutoa pesa, kujigamba, kusema sisi ndio serikali, hakuna kitu mtafanya na mambo kama hayo. The founders of this nation, the people who actually fought for the independence of this country, must be turning in their graves to see what we are seeing now. Unprecedented abuse of state power, an incredible misuse of public resources, an arrogance that has not been seen recently from government. So hatutasimama maovu yakifanywa. You know? Blatant violation of not just the laws governing elections, but the supreme law of the land, the Constitution. Why would the Constitution provide that voting shall be by secret ballot? And nobody wants to follow that.